Jagoro maduong' mar Wiper Robert Mbui koro kwedo jotelo ma Kenya Kwanza masiko ka puso weche mok nyis luor ne ogai margi Kalonzo Musyoka. Mbui owacho ni Kalonzo en jatelo ma jambola to okang' mokawo mar kwedo maricho ma sirkand Kenya Kwanza timo en gino mokowinjo nya lweny e kind jotelo. Jood burano koro kwayo sirkal mar Kenya Kwanza mondo one ni arita ma jokenya obedo maber kendo one ni buche mag ndhicho orumo chutho. Asante, tunaweza keti. Karibu sana. Viongozi wa kitaifa wote wakiwa kule Western wakiongea kuhusu His Excellency Dr. Stephen Kalonzo Musyoka. Sisi wote wa Kenya tunajua Kalonzo hajawahi tukana mtu. Kalonzo hajawahi dharau mtu. Kalonzo ana deni na mtu. Lakini sasa wanaenda kutumia majina machafu ya kutukana kiongozi kama Kalonzo. Ningeuliza sisi kama Wakenya, inafaa kabisa tujaribu iwezekanavyo kama viongozi tuheshimiane. Iko aibu sana kiongozi akitumia matamshi na matendo ya madharau kwa mwenzake. Sasa tunashangaa mnataka kutumia madharau na mnataka hata watoto wetu wawaheshimu. Itawezekana? Nataka kusema lazima tuonyeshe heshima kama viongozi, ndio hata watoto wetu waweze kutuheshimu. Kama president mwenyewe anaita Kalonzo watermelon, Mbaya sana. na watermelon nafikiri inatumika kama kigeugeu. Mimi nauliza hapa, kigeugeu ni Kalonzo ama ni hawa viongozi walikuwa Western? Ni hao viongozi wa